Kaunti ma Migori en achiel kuom kauntis 19 e piny Kenya madhi yudo sire weche mag keyo pi kod keto ler kowuok kuom bengi maduong' mangima. Chenro madhi muonyo omenda maromo siling bilion 55. Mana kaka jafwambo marwa ma kaunti ma Migori George Juma lero, chenro ni ibiro tieki e bwo thuolo mar higni 6. E chenro ni madhi kawo higni 6 mageto kauntis 19 e piny Kenya mangima, kauntis gi ma oting'o kaunti ma Migori idhi pogne omenda ni kalore kod mijing'o magiketo e yorego mag keyo pi kaachiel kod keto ler. Kaunti ka kaunti dhi yudo bath omenda ni maromo bilion 55 kalure kod kwan familia manyien ma otudi kod pi maler. The Kenya Water Sanitation and Hygiene program, in short KWASH, is to address sanitation, water challenges, as well as elimination of open defecation across the 19 participating counties. Country needs around 998 billion, that is close to 1 trillion, to be able to have universal access to water and sanitation services across the county. Kaka county, one give programs, we implement Go Water projects. So as we implement our projects, the main thing is to look at how many people may access safe water at a distance of not more than 500 meters. Matende ni onego increase connections, to onego increase water kiosks gi water points makoro ji nyalo access go pi e yo mayot. Kuom familia achiel manyien motudi kod pi maler kata manyalo yudo pi maler mok ng'eny mita 500, kaunti ka kaunti dhi omenda $40 omenda mar Kenya. For every household ma access safe water, a program ni onego omiwa $40. Koro pesa gi ka wa translate into Kenya shillings gin pesa ma nyalo konyowa mondo wamed implement more water projects e county. Gavana Orio Chile Akomori kone wuoyo domo kod apisas mawuok e bengi mar piny mangima kaachiel kod apisas mawuok e piny malo ne wane maisiro kod bengi mar piny mangima koro dhi jolo chenro mag keyo pi e kaunti ma Migori. We already have in our budget a significant amount of money that is able to start us off for the implementation. To promise the people of Migori County that incrementally you will be less thirsty, you will be more healthy, and you will also get better sanitation. Director Migano Mapi County Mungo Julieta Diambo, wach nigi geto tudo ji mathoth kod pi mondo giyudo mar milion mar bath omendani kinde ma biro mondo gimed tiyo godo e keyo pi ne oganda. Gama waneni target ni mondo wanyal connect ji kendo wabed joma yudo access to sanitation services mondo miye financial year mawadhieni wayud around 200 million. Nikech omenda ni bende kodhi pogni kembego makeyo pi makare ne oganda mondo gimedi chenro mag keyo pi makare ne oganda. Adhiambo wacho ne gigeto tego kembego mag pi kaka mano ma Migori Water and Sanitation Company mondo oyud bath omendani ma onyalo tiyo godo e medo keyo pi ne oganda. Lipot mawuok kuom migawono mar pi e kaunti ma Migori yango ni mana maromo 54% mag oganda e kaunti ma Migori ema yudo pi maler, kata en kaunti ma Migori geto medo kwanne nyaka 64% e kinde mar higa achiel mabiro. Joma nyalo access safe water gina 54%, to watiyo matek mondo mi higa ma waneni wachore gi another 10% so that more people can benefit from having access to safe water. Only pi en ngima kendo sama safe water is available, we reduce kata disease burden in county ka. George Juma, Ramogi TV, Migori.